Ero kamano, winjo pachiari adeka uchiel nono kaka inyalo yudo ni nonro motim ne ringre rawera Albert Ojwang oyango ni nyocho kale sand kendo moyudo hinyruok marach e wiye ka ng'ute bende ni kod ranyisi mar ng'ama nyocho ode. Jotim nonro oyango ni tho mar Albert owuok e sand manyocho kale ma ok ni nyocho onegore en owuon kaka obila ncha wacho. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo wachno maler. Bang' jopiny rito kendo pogruok mar paro betie mar ni en ng'a mabiro telo ne lakteche mag sirikal timo bero mar ringre Albert Ojwang. Gikone bero tim kendo duoko mar thone nyenyore lela. Kaluwore kod laktar Bernard Media ma otelo ne jotim bero abich e kinde timo bero no, oyango ni Albert Ojwang dende onyiso adhonde modhuro e wiye mokelo chwer mar remo kendo kudore obwongone. Ng'ute onyiso decho kod teko mathoth katoke, chonge kod lwetene bende ni kod hinyruok kod adhonde. Gima duong' mawayudo en ni nohinyre ahinya e korka wiye ma remo donjo nyaka e obwongone. To gima ariyo mane wayudo ni ng'ute be nyocho hinyre to ne en gi majeraha moko kendo e dende. Koro ahinya mano hinya ne wiye mano hinyre ahinya. Kaluwore kod laktar Bernard Media, Albert Ojwang nokalo e sand moting'o nyaka decho. Magi ok gin injuries majeraha ma ng'ato nyalo keto kume owuon. Kendo ni they are not self-inflicted. Manyalo kelo tho. Magi awaparo ni gin majeraha ma oa oko. Kichalo majeraha ma samo nyocho goye. To achiel kuom gima nyalo bedo ni node pressure mano kete ng'ute ne ng'eny manyalo contribute ne tho mare. Wuon Albert Meshak Opiyo Ojwang mapok odok pacho nyaka nyocha obi buore owacho ni kaka wuoro odong' gi lwete nono. Olutore bugo matut kendo dong' e mudho mandiwa ka okwayo jotelo mondo rese e yor manyo ratiro mar nyathine achiel kende. Aling'ora e bura ariyo lweta malo ng'ama owinjo ka wachi ni odonjo kuome jotelo manwayiero makuru bada. Bende olero ni geno mare en jopiny, jokedne ratich oganda kod jogo machunygi ng'uon mondo chung' kode kinde ni masira omonjo pare ka openjo ni to en ang'o mane Albert otimo mapok notim. Gin kanye mae sa yuoro iwacho ni sama chandruok oneno to wadu mobiro kuyo kodi kata wadu mobichung' kodi e sama inie gi lit mane wadu ang'o malich mowacho mapok ne kowachi kuom jotelo. Okil mar anyuola Albert Julius Juma Korkakore usingo tiyo machiegni kod migepe matimo nonro e wi tho mar Albert kendo neno ni anyuola Albert oyudo ratiro madwarore ka jokedne ratich oganda bende osingo dhi nyime kod sundo sirikal e wi tho mar Albert. Uchunguzi pod dhi mbele. Uchunguzi ni itimo gi riwruoge mopogore opogore kotelne gi IPOA mane riwruok mar sirikal. Then riwruok mang'eny bende nitiere ma ok mag piny owacho madhi mbele gi wachni. Wabro wene gi thuolo mok wa interfere kaka family gidhi mbele gi uchunguzi. Bang' mano kosetimore eka wabro bedo piny gi family mondo wa discuss ni koro gimane ma gidwa timo. We want justice for Albert Ojwang, justice for his family, so that we can ensure that Kenya is not a police state. Anyuola mar Albert koro ni kod thuolo mar kano ringre mare kama giyiero kaka anyuola ka nonro to pod dhi nyime mar yango ler e wi thone. Bang' lipot mar bero yango ni Albert nowito ngimane kaluwore kod adhonde manoyudo. Penjo maduong' ni gino bila mage manogoyo Albert e tesendo bila ma Central ka anyuola to pod dhi mbele gi ywak kendo gikwayo tend migepe mochung' ne arita mondo tim nonro makare. Cynthia Onyango, Ramogi TV e kar kano ringre ma City. Riwruok jopuonj primary pacho ka endi man miluongo ni NAT koro oro ote